Johala ma Kisumu no obago ng'anyo mar kwedo tend manager ma Kisumu Abala Wanga. Johala go ochiwo thuolo mar juma achiel kende ne gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o mondo mi thuolo oko e apisi manager ma Kisumu Abala Wanga. Nono to pod gibiro mana bago ng'anyo nyaka winj kwayo gi korka kore Abala Wanga to pod ochung' ka tiende mar biro dhi nyime kod moko kuonde ohala mano osemi notice mar dar ma tarik 16 dwe manyien. Wakwayo the county governor, the governor of great county of Kisumu, Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o, ni waonge kodi giwach, wan giwach gitelo mar Abala Wanga, telo mar agoko, telo mar yanyo jotelo, telo mar chayo jotelo, telo ma ok wuogi jotelo mamoko. As the governor of this great county of Kisumu, bed gi johala duto piny te, ine mane wayieri. Alituamua tutoke Garissa Lodge. Akasema ya kwamba tuende Uhuru Market, tupange nyumba tulipe 40,000. Uhuru Market wamepea cartels. Uhuru Market wamepea wenye wanafanya hapa county government. Onge city manager mamuku kanisa. Tokete container mana babe. Kisumu bedu ukachie. Obedo transport. Obedo ala. Bilielo wadu. Toka bilielo wadu. Dimate bro Kisumu. Abala masko. Hala monego dhi kuond manosemigi en jonyamlori. Jo Garissa Lodge, Japindi Street. Giwuok gidhi. Jonyamlori onge maber ni process ni wachako kod higni 2 mokalo. Magi se wayalo kodwa court dweche 8 ma judgment nowuok mondo nomigi ndalo 60. Giwe thago ji. Gichak wuoth gidhi. Ka gidwa dhi kuond manosemigi stalls Uhuru Market sawa. Ka gidwa dhi kuond ma giyude of stalls sawa. Gima dwaro ni tarik 16 kanyo dong' nono. Kata uthagri kata utimango gigini waseyalo mwasetimo public persuasion mwasetieko ji 5 kata 2 moko ok nyal thago ji.